Oponi nyalo mana dhi nyime pachi kotenore kod twak mabende kor siro motelo ne yiero mar higa mar 2027 gi pogruok mabende biro bedo e kind twak mopogore opogore mabende osekalo. Waneno kanyo nade kon, waneno kanyo BBI e kind mamoko. Erokamano Sharon. Gima timre e Kenya ka sani ok opogore gi gik mosetimorega kinde mokalo. And masani ni bedo perpetuated gi the digital presence. And at one point asiro gimare la wacho ni conclave, but pod wase ni impact mane modi create nikech one give very good reports monego watigo as presidents. One give the kochope weche mag development, conflict, the working report after the 2007-2008. One give 2017 the NADCO report, to 2022 the NADCO report. One called BBI. Gigi duto golo issues ma kethowa e Kenya kai. Ma for me, the conclave and mana political machinery midwa tigo mondo chak prepare for the 2027 election, but is not the konyo ni mondo goal issues matago jo Kenya. And gimanyo yaka wange ni the other sani Raila Nyose declare officially ni support the Ruto regime nyaka 2027. And ntiere jo mose declare the other side ni ogidwa Ruto. In fact, manegi coin the word one term or half term. And therefore, Ginbe Chakoi Kore as part of 2027 election. So when Raila no kilo Wachmara, so the conclave is part of grassroots pre-mobilization near 2027 election. But they address the pertinent issues that affect the GenZs. Mark Nyamita, a year kode gigik mose wacho, but analogy mutio go ni en gi nyithinde ot to nyithinde go onge right mar wacho ni kawuono gidwaro nyama choma nikech en gi min penye ma kelo. I think mano is not a good analogy, especially kwa ng'iyo weche mag GenZs. GenZs gin by right, gin jo Kenya, gichulo tax, majority no vote, and therefore they have that inalienable right mondo gi penj gik matimre Kenya ka. To konego ketgi kaka third class citizens magin gi wacha weche gi kanyo to jomoko ema maintain. Number two, I agree with Nyamita. Indeed, last year, the GenZ okelo movement, mar no budget, no what, Ruto no luongo gi e table. And that was a missed opportunity for the GenZs. Samane president osefunjo the cabinet to miyogi opportunity ni GenZs biuru. To GenZs no wacho ni gin leaderless, gin tribeless, gin partyless. And that was a missed opportunity. And for me and Kumabete, that was a good opportunity. Man, the GenZs dobe do girute table. They address pertinent issues. Although, gimomio jomokobe wacho gimio nokinigial the extrajudicial killing no kido expose themselves, but that was a missed opportunity. To guru gimatimre Kenya ka Sharon, and Kenya is already at the take-off point, March 2027 election. My worry is 1 get 2 years to election. Which means pertinent issues ma affect jo Kenya, buro bedo buried. Ma focus jo Kenya sani ni koro e 2027 election. Kingeo gi makoro conclave dwa biro, and you rightly put it, one give over 40,000 polling stations. Kawase chako those political activism polling stations, majo Kenya dibete mood mar election up to 2027. Ma the pertinent issues ma affect jo Kenya, kaka issues mag health, issues mag education, issues mag unemployment, mago dibedo idigol oko nikech koro focus mag jo piny en dibedo e weche mag election. Erokamano ahinya. To bende kinde mabende waloso kotenore kod dwaro mano mar siro twak e pacho ka samoro Mheshimiwa Mark Nyamita twak mose